LTN Luo Trending Nation. Yes, jokol mogi kaka pile wasekelo ni chenro ni endi kendo wan ka endi aneno ka ji osedonjo kae chendo an gi iluongo ni Chogo Nyachali. Chogo Nyachali, thank you so much for joining. Mani ngene jok mawinjo from abroad makori winjo ma serious. Wan ka endi iluongo ni LTN in partnership with Binash Pictures. Kawuono wan ka endi gi ji mang'eny kabisa. E kinde mathoth nitie jok mabiro online to samoro nitiere weche moko mwaweyo oko ma samoro ok obet maber ahinya. Gisani ni endi kawuono thor mar wach wabiro ka endi gi program miluongo ni Pad Agal. Wan ka endi gi jok mariembe nyiri mondisore e dholuo luongo ni nyidendi. Wan gi nyidendi ma pichni iwinjo ma poto. Gin nyidendi malecho gidwa konowa ni what is Pad Agal. En tek ni romo gi nyako tipado kosetimo nang'o. Ne ng'ama osechopo kanyo no endo kopo ni ng'eyo kaka watimo ga pile ko kikia waparo ni en ni wa share the live. Koro ng'ama ni kanyo no endo, the first thing you do is to share the live. Ang'ama kelo ni chenro ni kaka pile idenda ni Umarinas chieno jamone mbele. Chiene mineno mbele ming'o ming'ondo boka. Yeah, kati nyalo wacho ni Umari dhako ngode ni gichake kore kubni ariyo to podi chwako sitironi. Welo ni ka. Katush beli. Nyathi ka ochayoyo. Morwako ngimana. Mokwongo kuongo ka utolo ni ende ikwongo imos jopiny. Were gi jo Kisumu mokwongo. Wakwongo ti gi jo Nairobi. Warwak jo Kisumu do. Ulikuwa ginyingi kaka pile ging'ei ni Katunja. Okay. Katunjle. Iluonga ni Veli Chara, but popularly known as Katush Veli. Yeah. You have a girl from Nyakach who is passionate about girls. You are passionate about girls. Yeah. Okay, I love that. Okay, ne jomanitie. Oh. Jomanitie. Ing'eni ng'awa setimo neno kumoro like ka chuore tho. Inyalo popo kowuok ni ne kayuocha. Oh, sorry. Ne jomanitie. Ani luonga ni Jeffrey Zakinyi. Jomoko bendo ng'e ni Nyakach be. Jomoko bendo ng'e ni Jeffrey's Nyanyakach. Yes. Yeah, so that's me. Okay. Koro gisani ni endi iluongo ni Jeffrey's Nyanyakach. Gima ok dang' wa luor wacho mamano to wakonu ka untie ka en Jeffrey's Nyanyakach nigi media iluongo ni Jeffic Media. Yeah, Jeffic Media. Mano gima nyaka ikon joge nikech wadwa ni sama ng'ato follow an ng'ena aero promotion. Makata kopo ni biro ira ni chodo tamiyi gi joma potential. Makopo no nindo kodi dichiel to dawo. Ineno atimo gigo te. Ana kuro na timo promotion both sides. Koro chakiler negi matin about Jeffic Media. What is the musmus? Okay, antiere koda Jeffic Media and the Jeffic Media ntiere Kisumu. Yeah. Yeah, we do many things. Ntiere gik mawatimo. Yeah. Koro share ni weluor. ka idwaro mondo watim business, watimo video capturing, we do promotion. Yani watimo gik mang'eny. Yeah. Okay. So if you just want to know more about Jeffic Media, you can contact me. Yeah. Hapa ni mbele kura dhi chiwo namba na. Okay. Yeah. No, be inya chiwo gi jok mochako gi ka jomo chako chaki, imang tieko bo tieki. Okay. Isadi chwadi namba ka pod wadhi mbele, Okay, namba na en 0768 0768 42 1000. Kenyan man. 1000 Kenyan. Yo mutiko go 1000. Emanyisi ni koro kopo ni igo namba no ng'eyo gima en. Yeah. 1000 Kenyan man. Jo baby uko na Airtel uweke tuonge. Songa mbali. Mimi niko na Safaricom. Okay. Eka Airtel tuonge? Hapana. Yo Airtel weka kwenu. Jo eka Airtel tuonge ge onge go problem na. En ni yudo ka ja Airtel eka Airtel tuonge baby. Bio kasore ni pesa luro koko pesa mane? Na kona Airtel. Pesa mane to eka Airtel tuonge. Koro gisani ni endi. Ang'o mitime e media ka endi kata mbui. Ineno ka wan ka endi nitiere jok ma
gidwa ni ging'e mang'eny giseng'eyi ni in Jeffries Nyanyakach. Jeffries Nyanyakach niendi timo ang'o e mbui kata en profession mane ma maybe itimo ma ji koro tambua godo. Wan gi jower ka, wan gi jo ajawa, wan gi jomiel, wan gi jok matimo gik mopogore opogore. In specify kanye ka koro wadoke part mar entertainment industry ni endi. Okay, industry ka endi, I'm a radio presenter. Yeah. Yeah, I'm a radio presenter. Ma asetiyogi so many media houses. Yeah, but now tokatigi media house mora mora. Yeah. In Gimari. Yeah, antiere gi Jeffic Media. Jeffic Media in gi office kanye Nairobi ka Kisumu? Kisumu. Okay. Jeffic Media antiere Kisumu. Okay. Nyakwarmo kaka winjo no endo wan ka endi gi Jeffries Nyanyakach to gi diere ka endi wan gi Katush Valley. Katush Valley gimomiyo wakelo gi kama tin ng'e ni unene diere kanyo nyalo wacho ni umari tang'omiyo jadiere no ling'aling'a jadiere ni to koro ling nikech the other time ne wan kode and ji achiel ariyo adek ong'eye pod nwang'eyo Jeffic mondo kasto wakelnu thor mar wach mawacho niya ni Pad Agal en program masani wuok ma empower, they are trying to empower ladies. And so if you are there and you are also a lady and maybe you have some connections or maybe potential whichever way that can use to empower ladies, we have these people and they've started the program. As LTN, we show it and we say it. We show Kosen we show. We show Kosu we show. Koso depend give me watch. Okay. Depend give me watch. Okay. As LTN, we are trying to chip in and maybe promote where we can. Koro ingamani yoko kanyo no endo. Wadwane ikungi nge Jeffic kata Jeffries Nyanyakach. Then bang'e to watch nu Pad Agal. Share the live. Charlie, thank you so much. Koro gisani ni endi Jeffries Nyanyakach. The watch ne ngama winji kasane ne in single koso you are taken. Wachage kanyo. Ne wewe my boys kujeni. Kendo koponi in kanyo to set ni gicha wacha ni itimo na gicha. Okay. No kapok iwuoyo par jineni. Jeffries Nyanyakach. In single koso sikawi kapok iwuoyo jineni. Okawa yo mane, okawa ni abedo married koso okawa ni I'm dating. Koro tawinji. Nado mafwenyo kija pap. Like akopo like are you dating okay? Yeah, I'm dating. Lakini ngato to poko ketia ore. Apodi. Manyiso ni gisani endi pod nitiere ngama kopone ti qualities podi manye pap kama koponi ngano nego to podi nyalo dhi makore. Depend ni en ngama chalo nade. Yeah. Though gisani to I'm dating. Ko idate ni ipong koso pod somebody can knock mondo ineka kitimo. Mano is the question. You can just knock. Mondo wane kuma watere wach. That's it. No, we made a mogik no wacho ni yes you can just knock. Yes, you can just knock. Yeah. You just come, you knock. Don't jakalera negi. You come, you knock, then we see what next. Ufungue mlango. Sasa nione kama nitafungua ama nitafunga. Nitazidi kufunga. But boyfriend mar Jeffic made pesa please pesa chalo nuremka. You can just knock no. Okay, Nairobi koni. In nitire kaka in gi business or maybe ena a part mar running this program mar Pad Agal or something because somebody might want to know like in Nairobi kodwaro mokodi kata en Kisumu dwaro mokodi about maybe media kata maybe this gimutimo mar Pad Agal. Koro I base Kisumu kosi base Kisumu gi Nairobi. Okay, for now I'm based in Nairobi. To nabiro to nokabiro in anything related to Pad Agal or media. Yeah.
nabiro because of something else. Okay. Aneno ka wan ka endi gi ji mopogore opogore. Mike Msela is there. Mike Msela, by the way, I've just seen a status mar ng'ato ni mae chieng' mana AI bodhako. Omiyo kuom mano, happy birthday. MC Kowalski, all the way from Migori, suit orome serial ni nyien. Ma kore MC manedoga gi suit. Iluonge ni MC Kowalski. Ng'ama luoko notimo tich maber ahinya. Pok ayudi kionge gi suit. Lawi Jakabonyo wacho ni nyathino single. Okay. Lawi Jakabonyo, ibro answer some questions. Kinge maber, okay. Master Huntington Osoro is live from Eldoret. Julius Wachuni Umari, I'm in Eldoret. Keep Karen Estate, Asedonjo. Okay. Umari, Anbe Oyena Chiwo Namba. Adwa promotion. Okay. Ang'one kako waketo. No wachine tini wacha. Tuaneno kumwa kete. Okay, kako weji. Ok bura ng'ado kamano. Kasto super. Wachoni nyako morwako goggles no. Mag swimming pool no. Odwa ng'e simu sana. Kwani ochat kod chuo. Tunashare live. Okay. Lawi Jakabonyo wachoni 1,000 shillings. So ni wachoni Umari mosna Jeff. Chapguok. Okay, Jeff. Umosi. Chapguok. Medu volume kanyo. Okay. Wade medu volume. Thank you lakini karbodha ko kanyo to noma. Kari jo yaga kure. Oh, no, by the way jite okaya bodha ntie jo moko monotim ne operation doga. Yeah. So let us just say ni birthday. Oh, sawa. Aya, nyakwar Kutieno wachoni watching from this side. Umari, mosna welo. Wakao. Welo kao. Koro Jefik. Ine mapod wan kod wadwa lunyi seriously. Kapok wadonje the Padagal thing. Jawa ka winje nani. Wan ng'e wa sanitize ga Jawa seriously. Ajawa wadwa sanitize wadwa no we kod ler ma chiemo kweti. Ta Jawa ler seriously. Ajawa winde no na de sana. Ajawa is not bad. Yeah. Nitie jomoko mawacho Ohangla oting'o chode, Ohangla mer, Ohangla nogi, Ohangla. Ini wacho nang'o kuom Ohangla? Like ja Ohangla, like sani miya ja Ohangla ni. Jefik, ng'ama in go no weri go, ayie ni en engineer, wabiro provide, wabiro timo gimoro but koro kaw jo Ohangla. Jo Ohangla kanyo to noma. Yani yo moduoke go. Emomiyo sai. Ohangla kanyo to noma. Okay. Noma in which way? Ng'e wacho no noma. Okay, ingeni most of the people watoka ni jo Ohangla maybe chodo. Sijui weche nitie mang'eny Ohangla. But mano to gimine nena by the way. Nikech ng'ato wuok dhi gocho sorry. Yeah. Maybe if you are the girlfriend, ngeni you don't Kisumo. You don't know gimotimo sorry. Yeah. Ng'ato wuok odhi Homa Bay. Jomoko be poko share live no utimo marach. Ikia gimotimo Homa Bay. Ikia gimotimo. You are the girlfriend, you don't Kisumo. Iti dong. We kata girlfriend. Maybe the wife. Wife. Da ko ine or. Gidong. Umari to gocho kadem. Gudu. Ketingeni okinyal bukori ni wuotho gi chuori kumora mora modhi goche. To kata ang idhi kode, ja Ohangla is ja Ohangla. Yeah. Jo Ohangla is Jo Ohangla. What is that? Onyalo wi kanyo to dhira another person. Mano gima timre. Mano gima se witness, I know. Okay. Ni winjo. Ja Ohangla nyalo wuok gi ja Ohangla idhi kode kucho to chako dhi with another person. Yeah. No, an poka date ja Ohangla. The question you are asking me, an poka date ja Ohangla. Na sana no ja Ohangla ma owuok adieri from the car with a girl. Obiro godo. Yeah. So within no minute, chakinene with another person. Talk manu samoro promoter. Promoter how? Promoter me they get but gari sure. No, but according to the reaction, you watch Ogania, action speaks louder than words, don't they? Kora, according to the actions, nenone there is something between these two people. Yeah. Kora anto dating ja Ohangla kanyo to is a red flag. Yeah, gidu keto. Are no kaka chogonya chali wacho niya. Ajawa wagwan. Ne, donge wacho niya. Ing'ama nyako inyalo loko karakta mar chuori
iwinjo then nitie be gima wacho ni kido mar ng'ato en kite ma kata nobed mana pastor kata nobed mana japuonj wasewinjo stories mang'eny ma jopuonje omako nyathi ji pok owe skul mwacho ni an japuonj kuma japuonj mana kibopuonje gi pastor tadhi somo podi people are still going to school iwinjo nyithindo mang'eny be osemako iye skul pok ji noringo mowacho ni sikul ji agich no iwinjo manyiso ni en achiel jok matimore achiel ariyo adek but mar Ohangla ni to zidi ma ng'ato idonjo Ohangla ni marimbi donjo Ohangla yathi penjiro donjo chode koro ipenjori ni ya Ohangla ni nitie kaka obedo connected ni chode koso nikech an believe ni kokan jachode tanya wera tadok oda tanindo koka jakong'o anyalo wera tadok oda tanindo en ang'o momiyo koro ng'ata ji shout ne Ohangla ma Ohangla Ohangla ang'o wacho ni Omari jachode ng'ane be jachode ingeni ya Omari ok inyal luongo nying ng'ato cause maybe after kisewacho ni so and so is jachode ovit samoro ing'eyo ni ati so and so is jachode to koro ka iseluongo nying ng'ato odhi bedo another big problem iwinjo koro mane momiyo ikawe ga tikete in general ni jo Ohangla ok inyal luongo nying ng'ato then iwacho ni inyalo loko character mar chuori chuori no bro lokore mana sama un kode ot kanyo samoro kibineno calls samoro kibineno kata ka maybe ochat lakini ingeni outside there joma biro mielo Ohangla biro gi mentality mopogore samoro in ja Ohangla yes to kija chode to ka ngidhi gocho kaya chande ng'ato biro gi mentality mare ng'ato samoro biro no dwa supporti to the mentality opogore iwinjo intention mare opogore emang'idhi yudo ka koro ja Ohangla cha obedo trapped modonje box kanye kuma chode chakre but koro koponi ati in kaka Jeffries Nyanyakach iwacho ni chuorane wabiro dhi kode tang'ad sami ng'ado gate cha tane gate kacha akaw pesa achiel ariyo adek then waduog kode ot samodhi weri dhi bedo kode in idong' e gate lakini kotieko kotieko to dhi kode ot bani mano ok nyal reduce chori kech wang'iyo yo moro mwanya keto Ohangla ni maber what about ka intiere gi nyithindo idwa rito nyithindo idwa dhi Ohangla ka chuori kucho ing'eni ya sama idhi timo tich we koro wawe Ohangla matin samoro maybe wadonje tich koro itiyo gi chuori same place ing'eni nitiere freedom moro mokidhi yudo kanyo samoro bende ok idhi timo tijini endi maber koro working with the wife same place sipoa anokadeno ni mano keto transparency yes transparency is there achich ni mano nyalo miyo kata mana chuori luori nikech uya mjengo utedog ni ting'o simiti na ting'o pi waol wanend matin kang'o gine luok sandi atedo because we cannot come from Ohangla wa yasaboro tikona namuru ni chai amuru ni chai nade tambe ni anikoyo then tiji wife enang'o in a marriage kudwa dhi kode Ohangla udwa duogo saa 8 odwa timo ang'o kare kech koro uduogo wuol ute udwa nindo ute I'm protecting it. I'm protecting my thing, my property. Omari no. Okay, koro in short Ohangla we gi piny no negi. Ok ni piny no negi but ing'eni ya ng'ama nigi chuny mar bedo kodgi be is okay ing'eni chuny ng'ato bopogore chuny ng'ato bopogore yanyiso ni Ohangla nyaka ibed gi chuny mar Ohangla ni ng'ama nigi chuny mar bedo kodgi is okay si be is okay ing'eni nitiere ng'at ma samoro eno ofil tu mana ni ati the husband chodo samoro husband ne wuok ing'eni ng'ato ing'eni inyalo bedo ni ija Ohangla yes but intiere gi friends ma nyiri to dhako ong'e ang'eya ni ati nyako magochone no to mano morado go seme kuma nodhi mano morado godo game kuma nodhi koro kar Ohangla kanyo to dwaro mana chuny baba aneno ko ogila Erastus mani luongo ni the senior manager mar Odongo Zwag mwenyewe mano koro ogila marwa ogila ja 411 owacho kacha ni miya semeji madiere no ogila ma isekawo to koro problem ni ja Ohangla
we Ohangla mondo ibi kechawi joka No, Omari, let me correct you something. Ingeni Ohangla ka indi nitiere gi sectors mopogore. Wantiere koda manager. Anu gi managers. Wantiere koda gi promoter. Wan gi promoter. Nitiere mori luongo ni kiani PA something like that. Nitiere ka. Joma tingo ga. Koro adwa penje niya when you are talking about joma tingo sim gi and ka chi. Yes, is there. PA. Okay. Koro penje niya when you are talking about Ohangla, koro ipogo ni ati en jawer koso generally. Anywando gite nyaka MCs. In fact nyaka jongengo nyaka ngama chunye gombo jaja baketo kai. Niti ngama ok jaja but chunye to gombo ka jaja mago Ohangla te mare unigo. But gima timore achiel ni sama ja wer dhi wer to gidhi gite koro gin Ohangla hase understand. Exactly. In what you no wo. Omari, Jeff. Well, okay, not what tetea negi, but I want to tetea men in general. Oh, men, okay. Yeah, men in general. Acha nisiseme Ohangla mwende kitanda IBM. Koro. Men were born naturally polygamous. Yeah. Not men were born. What you telling me? No. Chuo mose date yenga polygamous. No, okini chuo mose date. Niangalie tu but we are coming. In the Bible. Wacha turudi kwa Bible. In the Bible, yes. Yeah, in the Bible. In the Old Testament. Acha tuongele Old Testament. No. Most men were polygamous. Even Abraham, then father of all nation, then father of all nation, don't understand. Yeah. We understand. Yeah. So men were born naturally polygamous. Angeni wasega ingilia Ohangla sana ni gichodo, which is true. But no, I don't know. It is true gichodo. Okay. No, it is something that people can see. It's something that is sisi tumeingia tukapata watu Ohangla wanachodo. They already exist. Yeah, tuliingia sisi tumejulikana Ohangla kama tunasikia chodo. No. Yani yengi mongere. Yeah, it's not a bad. It's okay. Give men me support uchoduro. It's not a bad thing uchodo. To the men, you know. Because it's men, not a bad thing kuchodo. It means it is there. No. It is there. Insani ki yudo boyfriend ni. Okni pimuni yudo koloso ng'ato. Mangano chur seriously may duongo to piauni. Then you actually let me push. Push. No, you go sweat. They are doing what they were supposed to be doing. Lekitanda. Manu chori donge. Yeah. Berni, what you need? Acha nikwambie, Berna, but mimi sahi anoka keti chwe chunya sana. Omera chunya bango chunyi kama nda smoke gimodopi. Weso ogesi ndani. Aketu gimane pacha. Wachimoro marmio no. Chunyi no. No, ingine yadoni ya. Omari, I know what heartbreak did to me. Koro, let's just stop. Natetea men. Itetea negito gimbe nyaka ginge sami tetea. Koro wa tetea monde. Ino kinya kete chunya. Ngamohera ta kete chunya. Ngamahera kete chunya. Gisani. Lakini hizi ni heartbreak hivyo sa. As in, Marco itetea ngejinge no beneno gini. No. Itetea ngejinge no beneno gini donge. I'm single. Oh, sasa. Man tukuru. Wo. Koro. Now actually men were born naturally polygamous. If you look at our fathers, they had 2 wives, 3 wives, moko nebinyaka 5 dong. It's not a good thing, but me, Antoka, I just want to speak the truth because each generation, on my side, each generation ya sai, nane no gatishe demo kokondik ni kidwaro churi, chwe mari. Sindio? So me what I can say is this. Ladies, this is something that was there even before we were born. Because kuna wengine wetu ni watoto wa second mothers, wengine wetu ni watoto wa third mothers, moko, and most families za kitambo, ilikuwa rare sana upate mwanaume ako na bibi mmoja.
Sindio? So it's something that we cannot change. We just have to live with it. And another thing, you cannot change a man. So it is not only in Ajawa. Yeah, it is not only in Ajawa. Wait, the reason why inatetea Ajawa is because juzi when Akodhe alienda nini? When Akodhe alienda, alikuwa nafaa kuenda Ngia kakatazwa. Na some bishop. The other day tukasikia Pastor Moro owelo no ditimo prayer day kia school money owelo piginya tija form 4. So it is something that is there. Juzi tumesikia kuna priest alikufa kwa lodging. So it's something that is there. We cannot you are junior. There is a man that died on duty. No, I'm saying a priest. No, say a priest. A priest. Yes. Angomo mi iumogi. Just say a priest. A priest. A priest died on. A Catholic priest. Acha to specify. A Catholic priest. No. Makuru yaka kagima nangeloje. A Catholic priest died in the line of duty. Yeah. Yes. So hakuna kitu tunafiza. It is something that is there. Yeah, in kitu iko. So we cannot change it. Ladies, we just have to accept ni chuo wa born naturally polygamous. Tokidwa chuo rikendi. To chue mari. Nwachikata moketi ot ngata chielno. Kirango simbi wacho gani simbu chue nango. Kitungu. Kirango tiyua gango. Dongi yuak ni neno ni so afadhali ulive na hiyo akilia. I'm not alone. Okay. So in short ikonwania ne katangama yingo sani madeti ingeni okinkeni. Is there a faithful man at this era? Walikufa. Unless ni say date, mi ngeni okinkeni. Omari, wewe nwachwekia ex ni. Ex wa Omari kamuko hapo, kindly tell us if you were alone. Chogo nyachali muno dwaro. Very chogo nyachali. Wacho ni ex ngama ni sesero. Onge. Omari ni virgin. Not just virgin, very virgin. Yeah. Very virgin. Yeah. Magi dimomio sani kura nyawa ni maybe virginity mara chakolala. En mana so me use TikTok. En masa mora winjuka gige na chakuchunga. Yeah, but before that I was very virgin. Koro okchuote we ururiwo wa nite wachine jok muse date oseriwo uga gi jomo. Omari. Yeah. Let me tell you something. Something you men don't know is that ladies we talk. You men might not talk, but for us lady we talk. Sindio. I might have a friend who is dating. I'm also dating. Akiwa na issue kwa relationship yake, she'll come tell me. Nikiwa na issue, I'll go tell her. Yeah. So we know. Okay. So we know. We do talk. Koro in short inyisa giria kone chiega ne nigi issue to koni koso exna. Okay, no kokona, winch no kokona, no acha no kiaya. Lakini no kono best friend ne. De koro se wacho. Okutema oko ando ngini saga siri mimi siropo kwangi. Koro in short, ina mane nikitetea yinya. Ngaja to wacho ne kodwa Johangla. Johangla no madongo chini Johangla to no man. Okay, Johangla to no ma, but chuo at the same these men wako tu hivyo. Achini tusiseme Johangla. Tusiseme Johangla. Men. Because even priests are dying. Pastors the line of dying. duty. Pastors wino nikiano reponya timane. Engineers or timres jui kianade. Doctors kiano nindogi patient hospital. These things are there. So let's just say men. Achini tusiseme Johangla sana. Wadacha kutupigia ngoma mzuri waseme tunawaingilia sana. Where some no kidwaro nga moningo be ni chwanyo kabisa en ga Johangla because most mondo gigolwe. Yeah. Like kona mostly Martin sana mibiro yudo ka wira wer maber mostly gin ga tomat break. Ndalo moko yanda paro ni kionge okanyal chi. Manyiso ni de ngano we wuok doko golo wer. Koro ngamoko ningi luoro heart break, ngamoko ningi luoro chwanyo en Johangla. Mondo gol to mamich. Not that ne okidware. Ichwanye mondo gol to mamich. Idire success. Yeah, idire success. Aneno ka Lucy Keto sedonjo kacho achine Omari Nyash moswelo kauru moskum Lucy. Mano koro the manager. Yeah, manager herself. Kose ni luonge ni manager yes. Lucy. Ibiro check duong ni mondo ngeka kiluonge. Aya, so ni nikache ndo wachone Omari koro gima ne mea mamit cha. We you will
wiyi wil iweni virgin ya nyathi namiyo gimoro mamit nguru ya to virginity odonjo nang'o giwacho nguru Nguru bi virginity odonjo nang'o? nguru nogore aya ajawa is faithful mano je ipim safi mago jo angla kabisa iro jo chodo sedonjo jitete aya kaso chogo ya chelewa chini simu ya mwanamume ni kitungu True. Je ipim safi wacho ni katush veli keep it up sorry for joining late hey biro ng'awo nyako to ber mene ng'ato bedo nyaka apologetic e gima koro bedo late ko ne ng'ato pole na ngoyo Apology accepted. But apology also be accepted. Steve, wacho ni faithful men wako. Hey, faithful men nitie. Wapi? Hey, Show me mano one. maybe Steve matindo nika. mano maybe matindo mampoko na Alright, ange Steve. Harriet, anaitwa Harriet. They are no faithful men. Kama priest wa Catholic ndo tunafaa kujua they are not supposed to be. And they are dying in where? They are no faithful men. In line of duty. They are no faithful men. You just have to accept that. Ukifikira huyo boy wako ako faithful, then angalia simu yake. Alafu uni WhatsApp. Nasiangalie, atapigwa na botoa. Mercy Ofweneke is there. Mercy Ofweneke is wacho ni dakuluongo wayawa. Ose luongi bika lawi jakabonyo wacho ni pauni wan nyeke. Wan wede to wan nyeke. Kasto chogo nyachali wacho ni chuo chendu saidi. Chendo seriously. Chendu saidi. Seriously. Okay. Nyakore mo kaka winjo no endo maendi wan kaendi wanetwa kama kaka winjo no the other side wan gi nyako miluongo ni Jeffries Nyanyakach. Kaka ineno ler no endo, kaka ineno ndisore no mani luongo ni Jeffries Nyanyakach. Inyalo luwe kacha e mbui mare, en e TikTok, en e Facebook, en e YouTube, en kumoro mora tinyalo luwe nyaka e ode. Be iluongo ni Jeffries Nyanyakach. Inyalo luwe nyaka e ode nikech owacho ni pod en single. Though new date. Kiwinjo ka nyako wacho ni a date tan single nyiso ni pod gilemore gi ng'ano nitiere loophole moko moseyudo ne kanyo wi koro kidonjo gi gik momanyo tinyalo yude kasto diere kanyo wan gi Katush Valley owacho ni she's dating and is complicated kopo ni And I'm single, I'm dating and it's complicated. You are single, you are dating. Mano ne ng'amo kwinyi kizungu owacho no japap. Wacho no japap. No, kawacho na mimi wanano ka japap. Umesema tu I'm single. You are dating. Yeah, you are dating. I'm single. I'm dating. And it is complicated. Yeah. Koro mane pap. No, can pap. That is the short form of pap. Nikech pap emang'ato poko ini like you can't understand like okay, jamu no push. Okay, I'm dating. I'm dating. Ingene ok ni But unya duongo, but I'm dating. Duongo to yiene gi ginyalo duongo but you are dating. Unya duongo. But when dating. I'm dating. Mano nyis in short wacho ni dako en sukach mumu yeso kdi nang kendi donji minang minango. Mano slogan mar nyipap. Don't get me wacho. You are dating and somebody can knock. No. You are supposed to knock them. Ladies don't cheat. We just look for the right partner. Mr. Right. Yeah, we are looking for Mr. Right. So I'm dating and maybe he's not my Mr. Right. Samoa Tony ati she's dating. Mano poko yudo Mr. Right. Yeah. Podo ne process mar menyo. Yeah. By the way, kata wan gima watemo ga timo en ni nyako chalo avocado wadi adiya nyaka chieng' wayud mwadwaro. Koro moko diyo tiyudo ka beto chiek ahinya. Sama idiyo do ng'e dicho. Idiye teto nyaka itere od med del kabisa. Koro kidiye yudo mochiek ahinya ma pok ochiek gik machalo kamano. Nyakore moge. Maendi iluongo ni LTN koponi ing'ama pok o subscribe kacha cha YouTube ringi subscribe kapok I follow page ni endi please do so nikech wadwan make it to be a big thing. Wan wabire platform ka endi mondo mi wawach gik moko ma at least nyalo konyo. Wan ok waus so we don't sell the so thing but wawacho gima nyalo konyo society. On the other side, at the back of your mind, you have to know ne wan ka endi gi program miluongo ni Padagal en tiende ne
gi empower ladies nikech iyudo ka kinde mang'eny nitie nyiwa moko ma bende samoro osedonjo timbe moko mag anjawo kaluwore ni gionge samoro kaka gibore sana sana sama gineno malo. Maendi osekelo weche mang'eny e anyuola kata mana e gweng' nikech iyudo ka samoro nyako oluor kata mana kono babage ni ing'ene aneno malo. Kasto ng'ato bino kona ni onge gima tek kago simu kata ne broni moro matiyo ni hello bro, like okikonya kanyo gi pads nikech achako attend taonge gimoro. Iwinjo? Koro iyudo ka samoro nitiere nyiri ma wich kuot nego miyo dhi kuom japiko makan at least miye gimoro monyalo afford godo sanitary towels. And for that matter, therefore, we said, we as youths, it is high time mondo mi wawuog at least wawach gini ne watimo kama chelere dek. Mane momiyo ni wabiro kaendi gi Jeffries Nyanyakach, on the other side wan gi Katush Velo. Mago iluongo ni Nyanyakach. Iwinjo? Iluongo ni NK, yani Nyakach kendgi. Koro kidonjo ing'e kumidonje. Abudhe Nyakach no mondo me ing'e koro kumidonje kech ang'e ni ng'ato nyalo penjo no onya kanye. Koro kija Nyakach, please indonje service mondo ikonygi. But kija Kisumu, ija kuon mage, inyalo donjo mondo imbi kaw mari portion ni koni. To kajo bi ukaw uso marach. Ati nyaka ibed gi pesa kech makocha cha namba ne rumo gi 1000. Koro mano nyisi pesa ma list minyalo dhi go kanyo no endo. Koro gisane adwa ni ukone jogi endi Padagal initiative ni endi. Ere kako ringo, ere kako timo, ere kako pange. Ng'ama nyalo chip in mondo be o empower ladies. Ere kako timo. Iwinjo to ere kako iyudo gik moko machalo kamano no endo. And what is this Padagal? So mano tadhi miyo Katush okwongo chaknwa omiwa introduction matin okonwa this Padagal thing nikech jomoko bosetiyo ge program mar kwayo kako chiemo. Iyudo ka ng'ato koni ni program mokoni koponi ng'ama riek tiwinjo ka mano program mar 1000. Koro iduogi penje kendi ni to program no nyaka pesa di. Iyudo kokoni kata 100 kono ma odenyo. Koro okay, lero matin Padagal thing. What is this Padagal? Padagal. Just like the name suggests. Ni kupeana pads, kugawa sanitary towels to the less privileged. Girls obvious, not boys, but tulikuwa na plan ya include boys. We don't want to leave them. So tulikuwa tuna plan ya involve boys. So boys will be doing environmental conservation, which is tree plantation, and girls tutawapatia pads tukiwafundisha gender based violence, that is rape, hizo vitu kama adolescence, menstrual hygiene, hizo vitu zote, because in udoga mostly, especially ingeni Nyirimane town koni, are a bit exposed, so they know a lot to do with menstrual hygiene, hizo gender based rape cases, they know, but Nyirimane dala, personally nadhi dala kani class 7 and 8, 8 atimo dala, so Nyiri mostly man kocha, giluoro nyaka wacho topic mar sex. Mi bed kilu wacho sex kati bena nini ching moro kiboka. Sex to pod boga nyaka sex. So me by the way. In Nairobi koni, yani in these towns, you maybe girls are seated somewhere, they talk about their sex and everything, but in Ushago, they are scared. Giluor, yani gin mentality moro papa bro goyo wakwa watch sex. Unaona, but it's something that they should talk about. Koro ineno ka gipondo gitemo explore gik ma iwacho gani richo gi. Angumo mi wacho gini giricho. Let's go and find out. Koro ineno ka gidonje gik moko mok beyo. Most girls do that. Like basically Kumana Some. I don't want to mention that school. Kumana Some, it was a challenge because naneno ka most nothing seriously. To Jomana Somogo walikuwa wakubwa. Tuineno ka gidonje teacher student relationship. Gidonje kuna boyfriends all over seche go in kanyo katikia katani boyfriend no enango. Okay, ing'eyo, but you know it's not yet time. Like me, my first boyfriend I had in Kiwa, my first serious boyfriend,
nilipata after high school. Serious boyfriend. Nitie moko mono. Okay, high school lazima kuna barua tuliandika tukapeleka. But hizo si serious. No. Ka bediga kitang. Serious boyfriend. Serious boyfriend and niya. And serious boyfriend nibedo ukija class 8. And serious high school form 2 ile adolescence ya form 2. Form 2 kuna adole ingine serious sana. Ni mami anakala form 2. Kuna form 2 kanyo nandiko ga barua to itero. Nilisoma Rangala girls so nandiko barua titero kaholi. Jo kaholi ni Rangala boys. Samoro watero ginene watero ambira. Yala maseno. So au pia wanaandika hiyo ni stage. I think most people walipitia. But manono Okanyal mono ngato somo. Unaona. So after high school ndo sasa nilianza kujua ya onagadhiali boyfriend utira out, you know, vitu kama hizo. But dala ja class 4 ringo di mielo disco matanga. No achuboy no ngise nikibere tumkawuono tadi mi 50 bob money kwa yata. Unaona? So ineno kanya ko ringo to kiani seche moringo ot ni kodhi kocha. First of all, she's putting her life in danger because it's at the wee hours of the night. Secondly, kumodhi yani obviously okobiduoge ot immediately podi bro bar kode samoro kwanza. It's so shameful. Most of them iteroga iniang. A bando. So you know such things happen. If you go ushago ukaina wasichana chini, they'll tell you. So ni vitu zinafanyika, unaona? Yeah, so I came up with this project, Padagal, for now, because my high school was not that good. I used to lack pads at some point, and it was very frustrating. Samoro nanya kata dodge class, adin in the dome. Yeah, achwer taonge pads to aluro kata kwa asekwa yosiep na maol aluro kata kwa yosiep na koro aneno ni afadhali adonga dom kacha angad nwante gi bed covers moko angad bed cover go abed ginene dom bora nisiende class because kadhi class ka bed pin kachu itakuwa imeenda kwa kitu and in high school girls will start laughing, girls will do this, you know. So that is the reason why I come up na hii project because so many girls are going through the same. That is something I know for sure. Okay, Jeffrey Sinyanyakachi, when we are talking about these challenges that ladies do face, in what was your experience? Imbe ne kale maybe chandruok mangato labda onge gi parts like koro wawacho in a life marine. Benitiria a situation moroma maybe you are lacking parts and ichando is something of that kind, or maybe inyalo share wako matin maybe how in kaka ne live. Yeah, I can remember back when I was in class 7 in primary school timo kanti registration na dak dawa and dawa nok nyal manage mar nyiew that pad. Koro ngene chon chane wacho ni kikwae kata pesa to nyise ni wan ne watiyo kata gilewni and by the way we were surviving. Koro ngene ne bedo ga matek. I can remember class 7 that thing happened to me. Anyalo paro ni no chike ga GP. Koro kana chung to nyako moro no onyisa ni this is happening. Taka opinya ko moro ni mondo at least akonyra godo to nokoduoka maber. Yeah, no nyisa ni kani ng'eyo ni ati ineno malo ni biro school nango. And then you are not also aware. Yeah, I was not aware ni that thing nyalo timore na kantiere school kind. Koro ng'eni dinu bed nyako maber dinu nyisa ni no just do this and this. Koro no duoka manok berna. So later no duogo no mi adwa donje in a certain relationship ma be na duoga weyo. Mano koro katieko class 8. Yeah, mano koro katieko class 8. Anyiso ni ibelo timbe maricho. Yeah, I'm not sorry to say that, by the way. Why should I lie? You know there is no need to lie just to please someone. Yeah, it is true. Yeah. So my first boyfriend, I udoka class 8. By the way, the guy was in
high school no ja high school Mar onge nyako mochaji ka ng'ama nigi ja high school. mano koro yudo ka setieko mano koro the boyfriend ayudo the boyfriend ka koro watimo penj class 8 ja class 8 koponi kata ikwere ni don't make noise opuonjo ja class 8 ne openjo prefect ipani nga who do you think you are? Who are you? Mani ngeni buok nigi ja form 3 moro deko to buok chaji kaso ka japuonjo ko neno nendo penj dwa kawe patik mondo nende mit no siep boy no ni class no osiep boy chacha ni class no mang de wacho ni no chwade nyako ka nendo ni penj aneno ka omari nashe mago gik ma ji osebedo kale nikech aneno bende ka primary school in yudo ka samoro nyathi undergo the same challenge to iyudo ka igole japuonj gole nyise ni mondo odhi dala ing'eni once ni koth sedhi dala to ng'e maber niya obviously ok odhi yudo meaning tomorrow ok ang' nobi nikech ong'eni the same thing is going to happen koro kiny ok otimre nade ok obi samoro en ng'ama odak gi dayo kaka nadak gi dawa niendi dayo bende onge go ineno ni samoro nanga minyisi ni ket cha dhi lwar ni mbele ji iwinjo dhi mi wich kuot gi nyithi school koro chuno ni ati idwa weyo school e period makoro gini timore ni eka mondo mi iduogo school and it is something matimore monthly it and means that koro every month nitiere week moro obro somo ga 3 weeks a month koro nitie week moro mabe ok ibidhi kasto iyudo ka teachers bende samoro ok gibed ga thuolo gi nyithindogi ok obed ga thuolo ing'eni samoro ing'eni ka japuonj nyalo bedo thuolo gi nyathi to samoro nyalo luonge to nyise ni ati ang'o momiyo in kochopo ga sama chalo kama to kibiga school ang'o momiyo kibiga school mane miyudo ka samoro nyathi bedo open to a teacher to nyiso japuonj ni ati anto gimomiyo kabiga school is because of this and this at least ka en godo to ng'e maber niya a teacher can even help nyakorombo kaka iwinjo endo aneno ka pod wan kacha endo gi Ogila Erastus thank you so much for being there for us and Chugunya Charlie has shared nenga mose share Ogila imbe ka uno share live ne di chieli yawa Erastus yawa Erastus kiburi mag jo Ohangla ni mag ini ngamo be o ma jo Ohangla ni kiburi moro magata follow nyalo saimra Ogila team no kamano kaso Chugunya Charlie thank you so much for sharing you've shared the live and I believe that this one is going to everyone watemo puonjo society iwinjo Chugunya Charlie wacho ni hapu sasa Ogila wacho ni umari koro ber good boy Denzi wuri nyako chieng wacho ni umari nash mosna usiepe ga go wakao Denzi Denzi wuri nyako chieng pesa podi onge go emomiyo podi wacho ni ukibewe usiepe siepe wiyo kada wile kod usiepe to ber usiepe ber usiepe ber nikech podi onge pesa ng'ato koyudo pesa usiepe wiye wile kod immediately aya Chugunya Charlie wacho wuoyo kacha gi jakamera should do something Sony wacho ni kwanza Jeff nok nend piny nonyiso japuonj ni ochwade kochung kare alikuwa na high school aya Brian Ogutu wacho ni Umari Nash our king of Luo comedy mit maratari an kora wuok sani koro wadwa timo gimoro luongo ni wadwa loso empire kuma jo comedy bire jower bire iluongo ni Luo empire biro marach lenga kumikete no JP Msavi poke share the live to be ina kanyo beri lo watch bikore kodonjo e olo wacho ka ni tush mos no mari manigi tush mos no mari manigi rembi jaja kiwinjo ngama oro ji mondo mos lenga mano nigi rembi jaja beri odire manager odire junior wacho ka ni awinjo ka Singapore odire wakao but timu mar Kagundo chowema dot ka dot opanga ng'ato yawa wende uru ng'ato chelogo last born penda rege wacho ni awinjo maler lelo owinjo lelo wawuoyi okay Kelly Roden wacho ni nawapata poa Omari iramo ne jo ajawa no wano sanitize JP ose share kaje chendo mit maratari iwacho ni osiep ni en ng'ama koni ni bwana wang'yo le tiyweyo ng'ama pandi mano ng'ama mor kodi Wickfield wacho ni
thought I don't understand the Luo well. I know where V Chara is things are well. Thank you. Oh, kuma intiere. Where V is things are well. Oh. Yes. Oh, ad kizunga choma choma. Kizunga choma choma. Koro, gisani endi, un kaka jok mowuok ni udwa konyo nyithindo manyiri. En criteria mane udhi tiyo godo nikech waseneno kata mana dala kocha chaendo iyudo ka relief biro. Ya, mano gima sayudo. Kata kopo ni sponsorship moro biro kata scholarship. Ibro yudo ni nyithi jok ma bet nyalo dala kanyo imango. Iwinjo? Mchele kubiro ka chief okwongo kete gundni 12. Ka chief jaduong' gweng' omi gundni 6. Ng'ama nigi duka ma maybe korego obego ni achiel full. Kasto jomodong' manokelnegi mchele imiyo dise. Un kaka jok mowuok sane gi Padagal. En criteria mane mubiro tiyogo mung'ene ng'ane ongego, ng'acha ongego, ng'ani ongego nikech samoro udhi umi school te generally to nitie ng'ama nigo ma extra. Iwinjo? Waseyudo a situation miyudo ka nyithindo moko giyiecha because ong'eny. Aparo kata wach mar kondom. Iwinjo? Iyudo kotere gweng' makoro nyithindo ji gweye bwana nyithindo kudhe miwacho ni mae gimomiyo nokel gini adier. Manyiso ni ji odonje misuse. Koro ok ti kode. We are now not using it. We are misusing it. In un kaka jo Padagal initiative. Ere gimudhi tiyo godo mondo mi ung'e jok ma are in need. Kuna un criteria mudhi tiyo go. Yes? Okay. And again I said this kunde kadha. So what we do, kapo pads okwachopiga chopani itu amiogi pads alafu tunaanza kuwaongelesha. Unaona? We first go, we bond with the kids. Tunawapigia story as we teach them about gender-based violence. In and of from how someone speaks, ama from how someone's respond, you can be able to tell if this one is in need or not. Unaona? There's a time, let me use my former school. Yes, umesema wengine na misuse. Mimi shule nilikuwa, ulikuwa unapata maybe naweza kosa pad, lakini utaona mwingine ametoa pad, ameka kwa kiatu, amevaa amekanyaga kwa kiatu. So it's ni kitu iko. Nitejo ma misuse guys, especially see at hizo primary school shago everybody is in need. Kuna wale wanajieza. So what we do, we talk to the girls, to the kids. We ask questions, they respond. Nitie moko mine no ganena ni alafu hata tu venye tu mtoto ngeni dala you can tell. Nitie manakaka nyathino dress and you can tell this one is better off. But what we normally do, we don't give it to the teachers because most teachers wanakuanga corrupt. They'll go give it to their favorite. Gibro diloko ni ere number 1, number 2. Yeah. Samoro be not even number 1, number 2. Samoro yudoga kuterga pad school to japuonjo kawetere dala. Utero ni majirani. Hata soda ukipelekea watoto ile ya refreshment utapata watoto walimu wamekaa na staff room wanakunywa. So it happens, teachers change on that. Jopuonj ang'ene ne ka. Okel gimoro school makonyo ji we choko kuong'e dhigo dalani. In itiyo iyudo salary, you can provide for your kids. Iwinjo? Jopuonje kawo advantage ni kokel gik moko to gikwongo kawo box maduong'. Kata kopo ni eti en gimoro, jopuonje kwongo kawo ang'wen. Tigeni gin jopuonje 20. Koro modong' ekimiyo nyathi mang'ane joma kalo be meme. Tiyudo ni nitiere ng'at moro mabe okale school nikech oonge gi basic needs. Koro is okay, she is disturbed. Iwinje emomiyo samoro be ok perform. Koro jopuonj sama wachako Padagal to change on that. Ok ibi choko pads nitero ne jirani gi chiegi. Gini kar tieko mar pads with teachers to en mana gima wa sama idhi donate a pad to maybe nyithi school en gima kawo tidhi timie lwete to dhi go dala. Moloyo kawo to yani iwacho ni ati ni atero ne school. Mani ng'eni obviously chalo ng'amo timo zero work. Iweye.
Ichalo ng'amotimo zero work. Ichalo ng'amotimo zero work by the way. Nikech ing'eni yani jopuonj moko dwa ni mondo samoro kuma gidake ginere as a good teachers. Odhi okawo otero ne jirani mara ni ati so and so nobiro school omiyowa this and this so naneno ni mondo akelnu. Ng'eni otimo mano mar bero wang' jomodak godo. To ok ong'eni ati jomoweyo chien to inyre. And no biro personally for those people. Yeah. Aneno ka ji ne kage comment mang'eny lakini moko to nitie moko anya somo. Kaka mar Ogutu ni to somna. Yani machaki mondo iwe na moro ng'azomo. Mar Ogutu. Som mondo moro. Omari. Kevo maka wili nyaka Nyasaye chuli in a very special way. Can I respond to that? No, can you do? Respond. Ogutu, we are talking about Padagal, not Kevo Makawili. We beg. Masi ofendeka wacho ni mari soko wang' jopuonje. No, it is bad. Yeah, it is bad. Adiri koro sani wadwa soke high level makata kwa the cell ngato koduogo leng to wacho ni kanyo to nena adiri. Yeah, it is bad. Gimoro kele nyathi machandore tiketi office. Waseneno kata mana buge, kata mana kalembe. Kasto samoro iwinjo ka iwacho ni sama gino biro ni inyalo biro mondo wamiyi. Timi achiel. Kaso kose mi achiel tinyisi ni ati when you go home nyisa parent mondo bai. Anyalo paro diere SBNN. Nentiere wazunge moko mane luongo ni SBNN. Apani jomosomo yo nyaka kocha ng'eyo about SBNN. Koro SBNN ne biro ga gi pads and so many things. Manguo moko ne gibiro go ne gikele school. So there is this madam. Ng'among'eyo to mano wachini. There is this madam called Madam Jane. Madam Jane. Kuma no puonje to kabi wacho ni yeah. King'eyo dala wato sawa. There is this madam called Madam Jane. Madam Jane used to take these things or timranade or they go ode. Samoro kidhi kwayo odwa wuoyo ni maraj. You don't have a boyfriend. Sijui you are old enough. Sijui to do what. Asi wacho ni this mwalimu kwani Ngene samaje punyo senyisinia kwani you don't have a boyfriend. Imagine. Opushi monde team something which okay gima okay dwa ni monde team which you don't want to do. Kori ngeni Madam Jane please. No, not only Madam, the likes of Madam Jane. Yeah, the likes of Madam Jane, please. Mchange. Okwasau, the likes of Madam Jane. Koponi to medo de kamano. Wabiro expose ukatu mwako nene. Koponi ina school mora ma promotion nitiere mag pads. To japuonj kao pads go ting'e. Mewa japuonj no. To koponi en chief. To tero dalene. Miwa chief no. Wan wabiro wacho gimako wa. To ya jela to poro wacha. Tie joma parore ni ko maki ti sema dieri oksem. Adieri oksem re. Oksem. Adieri isimu mana koponi atini. Badiri kata ani nega jo podong wach podo wacho mana dieri. Anto rembara maganga to nege koponi ajaja. Opiala pele stage kan. Ne ja urega. Opiala pele stage kan. Koro podo de mbele. Lucy Kate wacho ni wuo. Super beto wacho ni okwasechi. Okwasechi, we don't search. We don't search. Maningeli kizungu. Okwasechi. We don't search. Yeah. We don't search. Hey. Ne Lucy Kate wacho ni wabiro deal kodgi kaka dwaro. Yeah. We'll deal with them. Kaka dwaro man tok kizungu. Kaka dwaro re koro loka. As it wants. We'll deal. Masi ufuneka wacho ni okwabisecho. Yeah. In fact, what we chako nyaka program moro e kor tich kami wacho ni okwabisecho. Okwabisecho program no ibo chaki machiegni lega por wamanyo bonza. Weekly wacho ni what most of us don't understand is that is what happens exactly. I wasn't that good in school. Okay? As in business Weekly, maybe Elaborate. may you kindly elucidate so that we may be able to fathom what you are trying to insinuate, please. Mano kizongo we ati ekifilo team. We ati please
please adwa nuon nyinge cha. Please Weekend-filled. May you kindly elucidate what you are trying to insinuate. Aya, Lucy, Massive Neko wachini. Wuru wana. Mazi wewe wuto kwa the cell. Umbula wana. Kelly Roden wachuni niki wachu adir to imaki. Madembe temu maraji. Madembe lokre uru. Ngane nyiero ni Madam Jane ya Millicent. Madam Jane was a very bad teacher. I hope ni uncalled lawyers. One lawyers. What you call lawyers? One. Yeah. One what you about watching. My client. Here. In a client. My client who is me. My client who is I. I? Myself and I? Yeah, myself and I. When we were walking. Myself and I when we were walking. Like, excuse me. You were walking. You and who? And myself. And myself. Kaso soni wachuni Omari. Kizungu na pana. Yeah. You know, sometimes it is quite disheartening and obnoxious to consent. I did keep the aspect of lunacy and frivolity. Cool. Usawachu giniendi ne kudhiege padagal nitiere tactics mutiyogo at least mondo ng'e kaluwore maybe kaka ng'ato rwakore, some of the question ka correspond and the rest. Source of this program. Upango ni mondo yud source kanye from friends. So already you have sponsors. So upango events mondo generate go income. So well wishers. What is your plan? Gikakudwa yudos sources. Mudwa tiyo godo mondo fund this program nikech angene kaka mawugo sani aneno kipango the other side of Nyamonye, right? Yeah. You have to travel all the way from Nairobi to Nyamonye. Nairobi ukinya travel tu kamano angeni kichopo Nakuru nyaka la Yeah. kinyalala kamano nyaka madh gimoro kinya metha kamano nyaka chul. Exactly nyaka chiem. Yeah. Data bitiyo godo mi promote go gini nyaka land ne ji and the rest en gima require resources. How do you people get your resources, or how have you planned to fund this program? Omari, kwanza unajua, okay, I have Padagal and she has Padagal Initiative Kisumu. Yeah. So Kila mtu ataongea tu venye amekuwa akipata resources zake. So for me, sina sponsors like I said the other time because bado sija register. But I'm planning to register it before the year ends. Yeah. Nikiregister I can get sponsors, I can work with the government, you know. But kwa sahi my friends akina wapenda. My friends down there behind color screen more. Si imewaendea as in imewaendea. Yeah, so my friends have been very supportive. The likes of Masufweneke, walini support in my last project, you know. So my friends have been very, very supportive. Kina Enos Raji, ukienda. Yani, I just tell them, BFF, nisaidie carton kadha, ananiambia, I'll give you 2. Mwingine anakuambia, I'll give you 1. Mwingine anakuambia, nakupatia 6, you know. So, ndo maana nasema, I love my friends so much. You people have been very supportive and I won't let you people down. Yeah. Okay. So, generally, you've been getting support from friends. Yeah. Right. Massive Fweneke, big up. You know, this time around, those people that will support you, you'll give me the list so that anytime I go live as LTN, as the Nash Pictures, we can give them, we can congratulate them, you know. Yeah. It is good when somebody has done a good thing to appreciate, you know. We know we cannot maybe have enough words to do that, but the little effort that we'll put to show that we at least appreciate. Yeah. Maninge kizungu, manufi. Acha ni appreciate mtu. Mwenye alinipush nianze this project. He's an MCA in North Ugenya. Yeah, Honorable Ben Adala. Honorable Ben Adala. Yes. Honorable anwa kwegi morachiel. Angeni gini ochopni ka Rocky watch gini to jimono kelni. Honorable Ben Adala.
isetimo ne ji mang'eny. An adwa kwayi achiel kende ka kumari in person. Nyombna mondo ipidh dhakono gi nyithindogo. Onyombna, yani omanyna dhako, kasto ochung'na pidho dhakono gi nyathi. An gima biro timo, dhako mokelona to kabiriwo gi ng'ato. Kendo nyithindogo, kata en miyo mobiro gi nyithindogo ayie biro luonga ni Fadi. Okay. So Ben Adala. Yeah, Honorable Ben Adala, MCA Notugenya, and Daktari Daniel Odhiambo. Doctor. Yes. Daniel Odhiambo. Yeah. Big up. I'm quite very supportive ever since I started this project. Yeah. Yeah, so salutes. Yeah. Ambe adwana awuog monda support matin. Akiani ibro kawe nade. An ka kumari gima nyalo yudo en nyiri moko 5 maonge gi pads mondo me. Choro project. Mano be choro project. Pads tionge ng'ame mege. Idhi lew gi pads. To ji be dwaro ing'eni ka ng'ato ngi pad to dwaro ni mondo ne kuma ikonyo go ji. Yeah, so I can get you some 5 ladies. Me, machiel kuom to girlfriend. My girlfriend nionge pads. Girlfriend opogore gi lava. Oh, isomo dala mang'eny. Girlfriend en nyamini ok. No, okina somo dala mang'eny, but what comes to your mind ukisikia girlfriend? Yeah, obviously. Yeah. Okay. Now, Nyanyakach, osekonwa kaka en o generate mage. How do you generate or how do you plan? Ingeni imbe podo dhi duo kodi nikech isekonwa kaka generate. And okinya generate kawuono mari mi kinya nyalo koso mi. Do you end the program? No, you have to go. Koro ningo bedni konwa ni, and what is your plan ahead? Ipango yude nade next time? Yeah. What about ka jok mono support the other time oko support isani? Will you continue? So parmano ka podo dhi kum Nyanyakach. Okay, Omari, ingeni doing that project gi pesa mowuok ofuki is not an easy work. Okoyot. Koro ingeni most of the support mayudoga and from friends. More so my boss Felix Makanda. Aye. Let us take this juncture. Yeah, Felix Makanda, thank you so to much. Appreciate. Yeah. One and only. Felix the Makanda. Boss of Jeffrey's Nyanyakach. Felix Makanda. I know many of you knows Makanda Foundation. So Makanda Foundation be the Timo Mana charity work. So he's the guy who pushed me to do this because we've been working with him under that foundation, but couldn't like Padagal initiative chalo be mana a foundation. Yeah, koro ene mose bedo ko support everything. Though bado sijapata friends ma ose konyaga manyalo wacho, but Felix has been there for me. Oh, so in short, he has been funding this thing fully. Yeah. So can tiere a friend outside there manyalo chip in, manyalo dojo mondo mi support. Okabita mora, I will appreciate. Yeah. Okay. And then when you people like now I want to combine the two. Like when you people are talking of the support, people have been giving like my friend here cartons, right? Now, how can someone get you when they want to support you in person? Yeah. In page ni, in number ni, or how like nitie samoro ka ngama koro neni kaendi mapoko neniga. Yeah. Oneni to pokoro mokodi. And this guy want to support you penjore ni ere kaka nyalo support nyiri gi endi nyedende malecho man gi paro malewni, because mano paro ma most people are not having, ji biro paro gik mopogore. And then unu kelo gima makonyo society. Idhi yudo ka most of lives ma joyawo yudo ni yawa support ana jawira adwa microphone, yawa support ana ja lendo adwa camera, like support, but untu wacho gima dhi konyo society azin. Koro ng'ato ne ok odwa support iyudi kanye Katush Valley. An kidwa yuda unaweza nipata kwa Facebook Katush Valley. Unaweza nipata bado kwa Facebook, our page inaitwa Padagal. Ukienda utaona tu hapo iko na hiyo posta ya Nyamonye primary. Tuko na hiyo Padagal. The page.
unaweza nipata TikTok @katushtush. Yeah. Unaweza nipata Instagram katushtush_veli. Unaweza nipata Twitter velichari @velichari. Na unaweza nipigia simu pia. Namba yako yana haraka ndo waandike. Lakini na mko tu serious nipata gani? Mko tu serious nipata gani? Namba yangu ni 0110 04 85 86. Pole. 01 Kichkatana ndiko. 01 10 04 85 86. Hiyo ni namba yangu. 86. Yes. 1 more. 01 10 04 85 86. Yeah. Na confirm. Yeah, it is that one. Okay. So, iwinjo koponi ati idwa support my sister here, you can as well reach out. Owe namba ne kanyo endo to en gi handles meke. Maybe you can as well do that. And anytime you stretch your hand, it is so grateful because ikonyo society. Ngato nowacho ni kikonyo nyathi manyako, ikonyo piny mangima. Yeah. Kopo ni ikonyo nyathi mawuoyi, tidwake chode. Aya, kaka wayudi? Okay, ani nyalo yuda gi Facebook page mara. Iluongo ni Jeffrey Zakinyi. I also have a Facebook account. Ingeni page account opogore. Yeah. Koro Facebook account mara in Jeffrey Zanyakach. Facebook page is Jeffrey Zakinyi. Na niko na TikTok Jeffrey Zakinyi. Kuna TikTok page, TikTok account, Nitiere TikTok account mar Padagal Initiative Kisumu. Facebook page bende wantiere kod Padagal Initiative Kisumu. Koro kidhi page mar Padagal Initiative Kisumu, nitiere namba mopogore gi mara matiyo godo. Number office. Koro namba sana keto personally for Padagal Initiative Kisumu. Okay. Koro number is there. And then ungi paro maber and upoguru, like it's a program on itself, another program on itself, but give way more achiel. Be usebedo kaka un muparo ne nitie kaka unyalo combine gini ma reach out to the entire Kenya. Ne wasebedo ga mo aparo ni because one gi same idea to bende is like ni koro wantiere kumoro achiel. Wanyalo link this thing mondo bid gimoro achiel. Mano gima ne waseparo. Okay, and do onyalo bet morna kabisa koponi ati maybe urewo and then kutimo program maybe Padagal Initiative in conjunction with Padagal, Initiative Kisumu. And then magi makuru nyalo tiyo godo mowuoth go entire Kenya. Ngeni ka unji ariyo migo poro to biro kumoro achiel ngacha go poro ambe sama maybe anu mari an live kama twanyalo gine achiel ariyo adek iyudo ka koro obedo mayot kendo maybe you people can go far. Mano gi pacha no endo. Nyakora mogi ne war ka endi luongo ni Padagal. Ing'ama chunye olor mowacho ni bwana idwaro golo parts moko kata mana abiriyo ng'eny nino abich pod ng'eny, okay, adek, okay, achiel. Inyalo tudori gi jogi e page gi ma giwachogo eko kendo namba gi be giwe kanyo no endo. Inyalo tudori kodgi mondo ikony kumoro. Aneno ka wan gi ji mopogore opogore. Aneni maler kendo awinji maratari. LTN omako yamo kendo wadhe. Mani luongo ni Lowy Boy TG. Iwinja? Kasto wan ka ende gi Kokong'o Regan. Mano jathum marahuma ahinya. En adolo wacho ni jangolo. Iwinjo? Jangolo marahuma ahinya. Iluongo ni Kokong'o Regan. Kokong'o Regan, thank you so much. Onyalo dhi YouTube kacha endo mondo many Kokong'o Regan. Ma iluongo ni LTN, Luo Trending Nation. Kelo ni kaka otimore, ng'amotime, gimomiyo time, gi kaka wadwa ni mondo kik time ko gima rach. Ko gima ber bwapuoyo mondo mer time. Adwa ni awe thuolo ni endi kapok watieko. Ng'ato ka ng'ato man gi wachne moro manyalo wacho, inyalo kawo dakika 10 moko, inyalo kawo dakika 5, inyalo kawo dakika 2, inyalo kawo seconds, depending gi gima in go midwa ni kon jopiny kapok watieko.
ken we chak kodi Jeffries Nyakach. It's okay. Mi kamera are di kamera mondo jogi onge gima jogi kia jogi winje Jeffries. Okay, ne jok ma winjowa, ne jonyuol modak gi nyithindo mantiere age ma ok nyal afford pads, please try talking to your child. Tema wuoyo kode nikech ing'eni nitiere ga sama chopo mineno ka nyathini en dwe kala to kokwayi pad. Ting'e maber ni she can't afford. Dwe kala ok okwayi. Dak ipenjrie kaka janyuol modak kode ni ati nyathini nosebedo ga kokwaya pad. Then ochopo diere moko kaindi, the lady is not working, odhi school. To pad ok okwayi. Dak isebedo kode piny mondo mi ipenje. Thuolo mari gi nyathini nyalo miyo kodonje weche mang'eny miwinjo ni mara nyathi omako ich ko nyathi school, sijui nyathi otimore nade, odonjo in a certain relationship. Kindly just be open to your child. Kata kubed mari, kata en mana mar ng'ato midak godo, beda machiegni kode, puonje weche ma otenore gi korka pad koni, korka dhi malo koni, nikech samoro nyalo yudo ka en nyathi ma koka chako magini ok ong'eyo. Ibiro winjo kodhi onyiso kata ng'at machielo mopogore gi in modak kode, nikech samoro ger miger godo miyo ok onyal bedo machiegni kodi mondo mi otimre nade, onyisi gimk mokale. So parents, please just be open to your kids. Nyithindo bende mantiere kaindi ma bende ma pod ok nyal afford that pad, beda machiegni kiluoro mamau nyis babau, your father is your father. Gima pad no ineno dhi ni malo no emomiyo kata mama u bende nonyuoli. Dine bed ni mama wuok dhi malo dino konyuoli. So kik iluor babau, beda free gi babau. Ka nyathi manyako ineno ni samoro mama u odhi samoro tich to duogo late, babau is around, just be free with your father. Nyise gima timre, daddy this and this is happening to me, anyalo timo nang'o, onyalo konyi. Mane wach man godo. Alright, mana kaka winjo no mani luongo ni Jeffries Nyanyakach. Haya, the other side wan kaindi gi Toto si Toto the wonders. Toto chiel, Toto chorigi ka mondo kuri wuo gi jopiny, imbi kongi en wach ma ka uturu form. Koro kuom gik mowacho gima nya medo en ni there are certain topics that parents they feel shy talking about na watoto wao wasichana, even the boy child. Topics like sex, the menstruation, parents should be free na watoto wao waambie about sex, talk to them about these things. They already know, they know iko, wanajua ni kitu iko. So it's good wafundishe na waambie the best way to do is to abstain from sex. Unaona, instead of kujificha, like you don't want to talk to them, you mnawatenga. Most parents nowadays, they are so busy on phones. Wakitoka kazi unapata janyuol ngato be what the live TikTok. Is not a bad thing, but create time for your kids. Create time to talk with your kids. Ineno jomodongo maonge mine kaka one. Tunaweza sema it was tough. You know, ichako the adolescent, you don't have a mom to talk to. You don't have, yani hakuna tu mtu unaweza ongea naye, because most girls tend to be free with their mothers. Wakianza kuenda hizi vitu za adolescence, inenoka nyako tondose chako boito oringo irmama upenjo mama ni mama tavi njo malit kayo mango, unaona. So ni ngumu sana for a girl kukua without, si lazima kwa mama yako mzazi. I repeat, samoro mama uger pino mo kinyal kata di machiegni kode, but you can talk to maybe your big sister or just anybody. But ladies, me I'd prefer you talk to a woman, not a man. If it's a man, watch out where you are the dad, your dad, yeah, ama your brother. Anybody apart from that, no, they'll take advantage of you. Men know how to take advantage of women while they're in need. So be very careful who you talk to. Be very careful who you open up to. Preferably open up to your sister
open up to your mom, open up to your granny, especially grannies go to doko gajimarach, but you can just try and open up to someone. Alafu another thing, if you don't speak about it, you'll get depressed, and depression kills. Angino nyagacho ni sasa menstruation pia ni kitu ya kufanya mtu ako na depression, inapeanga watu depression. Imagine kosopads for a whole week teach wear, and you're just there, you're wondering, okay, what am I going to do next? What am I going to use next? So talk about it with someone. Find someone to talk to, and jonyuol be miwauru teach mayot kuom konyo nyithindo. You complain that your kids wanapata mimba shule wakiwa shule. You complain that your kids cannot imrenade. You yourself hauna time ya mtoto wako. Nyathiko biro penji gini ti iduoke marach ineno. Nyathika duange gini kuomi push away. It's not right. Be very close with your gini tindi. We will come in as tutakuja tu as young mentors. And another thing, this one goes to the schools. Skunde mwa wotogaegi. Do not underlook someone and do not judge someone. Everybody has a bad past. Everybody has a past. And it's always good to learn from somebody else's mistake. Like this thing that happened at Nia Girls Primary. Nia Girls High School. I think wangepatia got the chance because she had something important to tell the girls, obviously. So it's always good to give everybody a chance to speak to someone. Something might happen to me na ifanyikie to a certain friend, of which ningeongelesha huyo beshte yangu haingemfanyikia. So give everybody equal chances to speak to our fellow. Give us equal chances to speak to our girls, our young sisters, our young friends. Give us equal chances to speak to those people. Msijudge anybody, because whatever thing I went through, obviously I'll have to speak to them ndio mwingine go through the same thing nilipitia. Unaona? So do not judge. Give us equal time and give us time nzuri ya kuongelesha kila mtu. On 8 September tunaenda Nyamonye Girls Primary. Anybody around Nyamonye, you are free to join us on 8 September. Na anybody mwenye akona parts za kutupea, we will appreciate. Right. Thank you so much. Ona wadwan wakautolo ni endi wadwok ni erokamano ingama no bedo kodwa kwa chako. Wadwok ni erokamano maduong ahinya. Iluongo ni LTN Luo Trending Nation, and ne ngama share, ngama ni kanyo mono share nwa, and any other person. We want to thank you so much. As we are ending this, medo paro nene iluongo ne Pad Agal biro ma peka hinya. Wagon wero kamano LTN kaka LTN the Nash pictures waduk niyo kamano. Ki in ngama is outside there and you have something that can help society, we are always available for you people. Thank you so much, and let's meet next time. Kapok gini otimore to pod wabiro duogo live kage Pad Agal. Wabiro lando no ngama ke ngato wajno ko winjo wajonyo no kedwa. Next time tutuongele challenges girls go through. Yeah, we can do that next time. Challenges my girls go through. In school mostly, because they are dealing with the young generation. Yeah. Young generation. Me go through audito mano wachni. Wengano. No kawinjo kipenjo wania ni why angomo miyo watero gigo endo like ushago ok watergi around the town. By the way, aningeni ko ne penjeri ati penjere ne yao. Katu wano pokwa gigo Nairobi ka. Tero madala. By the way, ango miyo by the way mano to koni ko na chuth. Mano to nyaka ginge ke. To donge ushago Omari ingeni ushago obviously ka ingeyo life mar ushago kaka ushago chalo. Yeah. Ngamoda ke town. Ma wuon gi is paying rent in town. Mano nyiso ni they can afford that. Yeah. Kuri ngeni mane mumiyo kwangi gajo mantiere town. Ngamoda ka Nairobi. Imagine somebody staying in Nairobi to idwa nyisa ni she can't afford pad. Ano wrong dal. But we also have slums. So ingenia slums yes we can understand slums. But ngato dak umoja. Ngato dak cho Nasra. Ngato dak Nasra. Ngato dak Greenspan.
nyathini onge parts iwalo kendo ing'e niya mage jok mako winjo niya ni ati gimoro ipogo kumoro gin ema biro bedo the first people mabiro chopo kuro kech gichopo gi gari kech gidhi chopo gi gari gin ema gidhi chopo ng'wech to ing'e ni en okawe en koro kawe akawa nikech koro ji kepo ok okawe ni ati nyathina okoso iwinjo en koro ok onyal consider jok maonge godo en koro dhi kawe alafu pia huku Nairobi there are so many organizations. Most organizations their offices are within the towns, the cities, so people in Nairobi can get access to these offices kwa urahisi unlike mtu wako Ushago. You know most offices ziko Ushago ziko huku kwa town, so yeah, that's why tuna focus Ushago. Life kwa Ushago is totally different from the life in Nairobi. Ama in Kisumu, ama in Mombasa, ama in Nakuru, so long as ni mashambani. Hapa ni giwinjo maber kabisa ke giwach ni tang'o mi utere mana dala koro uwinjo maber kabisa. Meduru support nyirigi eki mondo chieng' moro ka gichopo kumoro at least imbi wache ni yawa nyirigi nwachako go kachako. Kik ugrab ng'ato ka koro uneno ka koro geche koro luwe magen jiyo ya wan wang'ene the fan ning'eyo na yeah, and in fact I wanted to help you but I was not well stable. By the way, atuna restriction. One pad can help one girl. And one pad is around 70 bob. One pad is around 70 bob, 80 bob. Atuna restriction. So usione tukishafika mbele ndo nakuja unasema you know I really wanted to support your project but you know no. Unaweza tu support hata na moja, we will appreciate. Because kuna mtoto somewhere ana lack hiyo moja. Hiyo moja inafanya yuko shule. So we will appreciate the little you can give. Usingoje tuomoke ndo uanze hapa kutu support. Start with us now. Amari, there are some comments man ukisomo. Okay. We can feed pension. How many parts does one individual need per day? Manone was very important. Per day? Yeah, per day. Yeah. It depends with the flow. Kuna heavy flowers. Hapa ni unyalo react to the comments ma uneno ka at least can kikwa kali place. Okay, kuna heavy flowers. Kuna wenye wana flow wiki moja, kuna wenye wana flow siku 2, kuna wenye wana flow siku 3. It depends with the flow. A heavy flower anaweza tumia around 3 pads per day. Na ule mwenye ana flow kidogo anaweza tumia hata pad moja. Okay. So hapa ni udwoko gi samu no to ensure ni umiyo gi kaka ginyalo reach out. I think ni gima important ka en ni kaka ng'ato nyalo reach out nikech kata dang' wadwoke manade ko kunya reach then there is koro sami wuoyo tiwacho kaka girichi page something that can get you no promote padagal. I just know that there is a period in women, but ain't sure how it happens and why can't it be controlled? If it's a serious case, why is government silent about it? We are not the government, so hatujui why they're silent about it. And period is not something that can be controlled. It is there. It happens there. Monthly. It is there by nature. You cannot uwezi fanya sasa ati msichana asinyeshe, lazima tu anyeshe. It is there. We cannot control it. It's not even in our kwanza sisi wasichana, acha niwaambie, when we are in periods, it's always the toughest moments for us. Of which tukapata vile sisi wenyewe hata before government ingilie, tukapata vile tunaweza i-control. Tungekuwa tusha control. Even before the government. Tungekuwa tusha react because unapata unaumwa cramps, ujua tuna feel aje. It's just something that na hakuna dawa yake pia, so you just have to deal with it venye iko. Masi ufunike ni watu ni dawa. Rudini tumeishiwa, rudini watoto wanalia njaa. Watu wa children's home, achini kutafuta laana. Kumbuka watoto ni yatima. Anytime wanalia wako na njaa na mniletewa chakula, God will punish you people severely. So change on that. Na unajua Mungu anasikianga maombi ya yatima kushinda hata yako. 4 to 5. 4 to 5 days. Uko sawa? Ndio chako wewe mama we monani ndo. Uliza ile swali. Okay, kuna mtu anauliza before nisahau Kabeto
onego ng'ama nyako dhi period ndalo adi nikech nadhi wik achiel kod ndalo adek konya uru ka. Ng'ama nyako kaber to onego dhi period 4 to 5 days. Yeah. Ma 1 week no 1 week and 3 days no mano maybe hormonal imbalance. You should go see is it a gynecologist or a doctor? You just go to a doctor. Just go to a hospital, they'll tell you. I think the questions now are over now. Hakuna comments zingine. Questions are over. Yeah, dadie pizo. Wacho ni mos na welo go wakao. Aha, lava boy, anini malere kendo awinji maratari eltieno mako yamo kendo wadhi. So kwa bilo chien. Ala mgonga bigoyo kanya piti jangoma. Robert Oniare. Kusuan maro song. In another world. Udongo kijana. So you mean it happens just like the fistula, though this is natural? We can feel fistula dongen tuo. Fistula ni ugonjwa. Yeah, fistula ni ugonjwa. Ng'ama ntiere gi fistula should see a doctor. Period si ugonjwa. Fistula is a sickness, anafaa kwenda usi. But menstruation period anafaa kwenda kwa duka kununua pads. Every month. Every month. Na kama kuna month imepita, unakimbia, unaanza kupiga magoti unaanza kupigia boyfriend. Ati imagine I miss my period. I missed my period. Okay, you do boyfriend bangi sini I miss it too. Ati I miss it too. Ati tafuta tu mwenye ulala naye mwisho. Ati tafuta tu mali ulipeleka itarudi. Gumba Alan wacho ni manyuru be nyalo mako ich koso en koro oko dhi dwe. Manyuru mako ich maber. Manyuru mako kwanza yeye zake Mareno is very active. Yeah. Ziko hivi ukijaribu tu ni ndim. No, huwa chango. Tudong wangi si reality. Manyuru mako ich. Maber ndi. Ngama manyuru mako ich. Kendo manyuru is very active. Manyuru cha donga manyuol. Yeah, manyuru nga manyuol. They are very active. Manyuru en nga manyuol. To mako sama. Maber. Kendo samo podo dodon. Interview part 2. Manyuru mako ich. Sawa. Don't koponi useri to go. I know fistula is a disease. What I'm asking is the blood in a toka without control, just like fistula. How can you control a blood mawuok for period? Dongen gima biro like ka sechene romo obiro then ka sechene rumo or chung kende. Yeah. Menstruation is something that mafulo kende. Okinyal wacho ni koro saa 9 romo. Where chunge? Wacha kwanza niende pali fulani alafu nikirudi tuendelee. It's something that it flows peke yake na inaendanga maybe day 1 ina flow mingi, day 2 inaenda kireduce hivyo hadi siku itaisha. But si ati sasa ni koro you can control it, you can't control it. How many days can a lady get pregnant after period? It depends. Yeah. It depends. En gini ni mare. Kama ni mtu safe days zake. Ngama wiye pek bok nyama ko ich. It depends na safe days zake. It also depends with acha. Venye ananini kama yeye ni mtu ako na zinaitwanga aje this period. Zinaitwanga aje that period. As in kuna watu wako na mbona jina imenipotelelea. Wachi gidhuluo. Akia gidhuluo. Dhuluo na mola. Kuna watu wenye wananyeshanga like leo atanisha tarehe 15. Kesho anyeshe tarehe irregular. Yeah, watu wako na irregular Emmanuel alina. Ina depend na venye mtu ananyesha. Pia ina depend na kuna regular na irregular. So yeah. It depends. Hapo hatuwezi kuambia. Unaweza pata like leo amenyesha tarehe 15, kesho kwa tarehe 20. Ako fast, ako fourth. It depends, you know. Yeah. Yeah, so it depends gidemni ama ni uone. Gima nyuru. It depends.
And regular ladies, yere urudi chiengu bagoa. Sawa. Ero kamano, warumuru kendo next time. Angamono kelo ni chendo ni lunga no marina cheno jamone mbele. Chene menendo mbele mengo.